Erokamano Nyakaramogi kuom kete Ramogi TV en thuolo machielo ma wakelo ni weche manyien mag migago achiel kachiel kowuok Communication Center Nairobi. Mokwongo thuond weche. Duol matayo yiero e piny Tanzania oyango Samia Suluhu Hassan kaka jaloch e yiero gata malo 98. The best payers over the years have been teachers. And mainly this is because they pay through TSC. 20% of doctors and accountants have paid. Engineers and lawyers are the worst. Jopuonjo yangi ni ema chulo gope mag HELB ka okinde midusa laktache gin moko kuom jogo ma ok chudi. Ji 12 yangi no wito ngimagi e gwenge 2 ma Elgeyo Marakwet tok losianyore to koth chwe e gwengego ka chenro mar reso ji mamoko pod dhi mbele. Arwaki di machiegni nyinga Milton Ochieng. Dhungruok mag loche mating'o osike e tong mar Kenya gi Tanzania Manamanga medo kelo midhiero bang' piny Tanzania ng'ado oko tudruok mar mbui e pinyno mangima e seche mane lando duoko mar yiero maduong' e pinyno. Dhungruok ma kamano dhi nyime kendo medo rocho chenro mag nono geche mag osike e tong mar Kenya gi Tanzania. Joriembo mag loche wacho ni gisechungo loche gi kanyo kuom thuolo mar odiechienge 3 nyaka sani ka giwacho ni chenro mag puodho gachegigo pok otim nyaka sani kendo ok ong'ere ni dhungruok ma kamano biro rumo karang'o. Normal day natuma gari kama 15, lakini kwa leo hata hazitakaribia juu bado abiria bado wana hofu ya kusafiri juu sana mara mingi watu tunategemea abiria kutoka pande hii na hawaji, hivyo biashara yetu bado iko chini kidogo. Sasa hii ni siku ya 3 tuko hapa, tunaambiwa upande wa Tanzania kidogo network iko chini, sasa tuwezi vuka, gari iko saidi ya pili huko, iko parking ya custom. Kuanzia tarehe 29 tuko hapa. Tunaambiwa hali ya Tanzania huko ni mbaya kabisa, magari yanachomwa ukikuta unatembea barabarani. Kwa hiyo kama unavyoona sasa hivi tumestack hapa, leo ni siku ya 3 hamna kitu chochote, network yenyewe wamekata na bado kuna vurugu kubwa sana upande wa Tanzania. Jatatije kaduol machiwo hola ne jopuonjre mag mbalariany HELB Geoffrey Monari wacho ni ji marieke moloyo e pacho ka manosomo gi hola mag HELB magin kaachiel gi laktache, midusa, jogo kwan mag omenda mag piny owacho kata buge kata accountants ema ok osebedo ka chulo hola makamano. Monari wacho no kinde maromo 21,356, accountants maromo 19,580, laktache 16,065 to gi midusa 12,014 pok ochulo hola mar HELB e bwo higni 10 mokalo. Mago gin mana kind jopuonjre maromo 380 ma oserem chulo hola maromo bilion 42. Owacho ni mana atamalo 20 kende mag laktache manosomo gi hola makamano e machudo. And 80,530 defaulters. And how much are they holding? 42 billion. If we had this 42 billion today, it would be a very good story because we will not be talking about any deficit anyway. The repayment status per profession. You can see the best payers over the years have been teachers. And mainly this is because they pay through TSC. I must commend that TSC has been very, very supportive and they have been able to support this cause. Today, every month, we are getting over 200 million check from TSC. Out of the 500, I say 200 million is from TSC. So if we close TSC, you can see there's a problem. And then the people who are followed closely and with moderate is doctors and accountants. But here we have a problem because only 20% have paid. I've gone to the best and I'm now going to the worst. 20% of doctors and accountants have paid. Engineers and lawyers are the worst. We are talking about 22,000 engineers to date have not paid their loans.
Jowuoth matiyo ga apaya maduong' ma Nakuru kochomo Eldoret omoke apaya kuom seche maromo 14 e kind Mau Summit gi Timboroa kaluwore gi pek mar wuoth mokel gi dhungni mag nyamburko e alworano. Elvis Ochieng nigi mathoth. Jowuoth ojony tok bedo apaya kuom seche buora e apaya maduong' ma Nakuru Eldoret. Geche ochung' e apaya kendo ok ginyal chopo giko safachgi. Gino mane ok ne gikorene. Awuok Nairobi kwa dhi e liel. Wakwome ndara yare nyoro tieno nyaka sani. Wakwamo gi pi monego wadhi omodhe liel. Kata wuod liel no. Kamo penjore ni wakwome gi pi. Wane moting'o pi midhi modhe liel no nyaka sani. To wane wakwome barabara nyaka sani. Poko yawnwa ndara. Wakwome ndara nyaka sani. Nyaka wamodhe yuago no bende wakwamo gote. Koro serikali wakwayo yawe uru barabara bed maduong'. Nyithindo wale ogo ndara kech kaji. Anyodho mana lollipop poka chiemo yaro kinyi. Jogo mane otemo yore mamoko kaka mar mulo town mar hepo dhugruok no ne ok ochopo mabor ka apaya no bende tok kinde machuok ne odhi mamoko. Nwa biro ka saparo tieno nyaka sani pod wan ka traffic jam mako mora mora maonge gimoro mamanya timo. Wakwayo serikal mondo kel kata traffic police mondo konywa e yore mag jam gi. Nikech ji mang'eny sani nitie gi nyithindo matindo tindo kwame barabara ka. Koro kapok wagikono wakwa mondo ubi mondo konywa mondo wadhi mapiyo piyo. Jowuoth ywak e wach moyudo gi ka giwacho ni chenro duto mane gichano thothne okethore. Jamo ginene makwa ka chakre so chiko thieno nyaka sani kapok wasudo. Koro wakwano sirikal kaber. Sirikal no promise mondo yawnwa ndarani. Yawnwa ndarani mondo shida kama e orum. To kot ken kamano to wabro mor. Kata bende gima dine okelo dhugruok makamano pok ong'ere, kwa imed gol mondo oyar apaya maduong' no mar Nairobi Nakuru Eldoret mondo miyo tek dhugruok makamano. Chieng' Elvis, Ramogi TV. Serikal mapacho ka kwayo riwruoge mag kanise mondo riwre mar jiwo jopiny mondo konyie chudo mar gope mag SHA mondo gin bende ginyal chulo gope mag osiptende mantiere pacho ka. Jagoro maduong' e migawo mar thieth Ouma Oluga nogolo kwayo makamano tok Archbishop mar kanisa mar Kopere Anthony Muheria ywago chal marach e osiptande mag kanise. Jotelo ariyogo ne loso e nyasi mar sidho simbo jopuonjre ka tiegruok mar Consolata Medical College. As we celebrate the 37 entertainers, that is respect, selflessness. Those difficulties that we are facing, our peers, let's find ways we can address them. Let's find ways that do not have to be loud, don't have to be acrimonious. Listen to when we feel that the world, the rock is pressing us and crushing us. A little bit of relief is in order. You have a big voice every Sunday in the platforms, in the pews. If we work together in building the domestic resource that we need to finance healthcare, that way we will not fail our obligation to support hospitals, including the hospitals like Consolata Madari. Kwan mamalo mar welo pod medo chopo kang'o ka Jaramogi mar kuyo gi mama Aida Odinga kaluwore gi nindo mar maneno gai mar ODM Raila Odinga. Tinyoro welo mawuok e riwruok mar mine kata maendeleo ya wanawake, jatend jodong Luo Odungi Randa to gi jotelo mamoko nyochopo mar ywago mosenindo Raila Odinga. Kanoloso tok chopo e liend Raila Odinga, jakom mar maendeleo ya wanawake Rahab Muia owacho ni Raila nokedo ne ratiro mar mine mapacho ka e okenge mopogore opogore. Korka kore Odungi Randa nopuoyo Raila kaka jal manohero kwe kod achiel mar oganda kojiwo oganda mondo med nyayo mana kwe tok tho Raila Odinga. Just pray for the family, pray for Mama Aida, give the nation time. Things will come to work well. I am sure the Spirit is with all of us. You can see this has become the turning point. And as we come and reflect and think and cry, everything has happened in Kenya since 15th October, is to say it is too soon to make any judgment on anything. Time is the best healer. Tumuombe Mwenyezi Mungu aliyeumba baba na aliyemchukua atuchungie familia na asimame na sisi sote. Tumepata pigo familia, pigo ya familia yake yote, wa Masai, wa kila kabila Kenya nzima. Lakini niseme tu, mimi nilikuwa special sana kwa baba. Lakini nilipoangalia kila mtu alikuwa special sana kwa baba.
kumbe unafikiria ni wewe ndiye special. Ukiangalia mwingine unakuta kila mmoja alikuwa in a special place kwa maisha ya baba. Jatend migao mateko Opiyo Wandayi osiema chudhe mosebedo ka ketho kata kwalo transformers mag sitima ni chik biro luwo gi tir. Koloso e nyasi matudo teko stima e bocheno mar Last Mile Power Connectivity e kaunti ma Bungoma, Wandayi nokwayo jodak ma alworano mondo okaw ting' mar rito transformers go ni ma sirikal tudo teko mag stima ma kamano nono maonge chudo. Wandayi manowuotho gi jaod bura ma Kandui John Makali to gi jaod bura ma Sirisia John Waluke nowacho ni sirikal mar Kenya Kwanza geto maneno ni jo Kenya mathoth moloyo otudnegi teko mag sitima. Hii mradi inagharimu pesa. Lazima sasa sisi kama wananchi tuyalinde. Kuna wakora wamejitokeza, wanatembea huku na huku, wakiiba, wanakata nyaya za stima, wanaiba, wanabomoa matransformer, wanatoa mafuta, wanaenda kuuza. Hao ni mahalifu ambao lazima washikwe, si ndio? Lazima washukuliwe hatua kali ya kisheria. Ndio wakome hiyo tabia mbaya. Vile vile kuna matepeli ambao wanatembea huku na huku wakidanganya wananchi ya kwamba inafaa walipe pesa ndio wapate hii stima. Hii stima ni imeletwa na serikali kuu ya Mheshimiwa Ruto. Hakuna mwananchi hata mmoja anafaa kulipa hata peni moja. Hii mradi imegharamiwa na serikali kuu 100%. Ile kazi tabakia wananchi ni kulipa bili ya stima. Lakini kuunganisha hii stima itakuwa bure kwenu. Ukiona tumefika kwa hii kijiji, ujue kweli rais anamaanisha wakati anasema anataka kumuinua ule mtu wa chini. Na unajua wakati stima inaaka, yani mwangaza ikikuja tu, hiyo ni maendeleo. Masomo inakuwa pale, biashara inafanyika, mambo ya wizi inaisha. Kwa hivyo hiyo ni maendeleo, na nataka niambie watu wetu tumeletewa stima, tutumie hiyo stima iweze kutufanikisha. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV wakayueyo mokwongo e chenro mar migago Mama Margaret Achieng' Auma mano japuonj kanisa ACK St. Paul's Lela Parish Asembo Kanyagwara kod jaduong' Jason Ochieng' Auma wacho ni wawinjo ni useo makare kabisa kendo wamoso jokristo waduto. Michael Mungu mano injinia maduong' ahinya owacho na ni en bende en kodwa kendo winjo yo makare. Owacho ni tich ema ng'eny, koth chwe to tich bende ng'eny. Ka tich ng'eny kamano Michael Mungu eka koro weche bedo makare. Wadhi e yueyo, kik idhi mabor, pod wan gi mathoth. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Umetanuka. Download Koro and say hello to Easy Lending. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Yeah, it's called pivoting. So they are pivoting to Kenya.
which is a good thing. You know, it's when you have your headquarters in New York, it's extremely expensive. Or your headquarters in Switzerland, you know, it's extremely expensive. So Kenya would be, you know, comparatively cheaper. And so they want to try and grow Nairobi to the extent that it is like it can hold an assembly, a UN assembly. And I think for me, that is excellent. One, it means that there'll be more jobs created. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon mondo ne ondhiye kaniketo gimomi luongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabwogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge dier. Iolo ni mana ng'owa kuoye miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo 111, jokato gen. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan oyagi kaka jaloch e ng'we laro kom tend pinyno e yiero manobagi tarik 29 dwe mar 10 higani. Gino mamiye thuolo matelo ne jo Tanzania kendo kata obedo ni tulo osebedo e pinyno chakre chieng' luto ombulu. Kaluwore gi duol mochung' e yiero e piny Tanzania, Samia noyudo atamalo 98 mar kwan ombulu duto manoluti, ma en ombulu milion 31. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Bang' ndalo adek mag tulo muoch e piny Tanzania kochakore odiechieng' luto ombulu tarik 29 dwe mar 10 higani, tulo mane obiro kaluwore kod ichwang' mane jopiny nitiere godo nikech jogo maketo sirikal tesre nodinnegi oko e ng'we laro kom tend pinyno. Gikone kawuono ngeso, duol mochung' ne yiero e piny Tanzania olando jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan kaka jaloch e ng'we laro kom tend piny Tanzania. Kaluwore kod duolno, Samia oyombo kod atamalo 98 mar kwan ombulu duto mane olut tich adek jumani, makete jaloch kod kwan ombulu milion 31 e kind ombulu milion 32 mane olut chieng' luto ombulu. Joneno mane ochopo e piny Tanzania e rango kaka yiero dhi nyime ochwalo ng'ur maggi ewi onge mar ler ewi kaka yiero ne ota, kaachiel kod tulo mane omuoch e pinyno chakre tich adek jumani, ma oweyo ji ka wito ngimagi to mamoko odong' kod hinyruok. Kaluwore kod duond bura mar Chadema maketo sirikal tesre e piny Tanzania, ji maderom 700 osenegi e ndalo adek matulo osebedo e bombe mopogore opogore e piny Tanzania, ka ng'anyo pod dhi nyime e seche ma telo mar pinyno ne oloro mbui kendo keto kum mar wuok oko kochakore sa 12 odhiambo nyaka sa 12 okinyi, ka chich nitiere ni jopiny moko inego e otieno e seche ma oket kum mar wuok oko.
Tungni mosebedo e piny Tanzania chakre odiochieng' luto ombulu osemiyo pinyno obedo e nyong'ong mar pinje mopogore opogore kaachiel kod jotelo ka jagoro maduong' mar UN Antonio Guterres e ote mare kokalo e mbui mar X owacho ni gin kod luoro e wi lipode mar thoe kod hinyruok e kinde tulo ma omuoch e pinyno. Okwayo jopiny Tanzania mondo obed gi horuok kendo were gi tulo kendo kaber to gibed piny gi porwach mondo tulo kik medre. Omedo ni riwruok mar UN oikore mar jiwo chenro mar twak, tego demokrasia kendo nyayo kwe e piny Tanzania. Joten migepe mochung'ne tudruok kod pinje maoko ma Canada, Norway kod United Kingdom bende ochwelo milome margi e wi tulo mosebedo e piny Tanzania chakre tarik 29 dwe mar 10 higani ka giwacho ni nitiere lipode mar kwan jomathoth ma osenegi kod modong' kod hinyruok. Gikwayo jogo mochung'ne arita mondo orit ratiro mar jopiny nitiere godo mar ng'anyo maonge luoro moramora. Jopiny Tanzania ne obago ng'anyo nikech joket sirikal tesre 2 mano moriwo Tundu Lissu ne otama mondo kik lar kom tend piny kendo pod odinne e od ang'ech ka Luhaga Mpina mar duond bura mar ACT Wazalendo to ne odinne oko mar laro kom tend piny nikech weche mag chik. Samia Suluhu ne odonjo e telo kaka jatend piny Tanzania e higa mar 2021 bang' tho mar John Magufuli kendo koro Samia Suluhu Hassan dhi telo ne piny Tanzania e thuolo mar higni 5. Joyce Odur, Ramogi TV. Mana kamano to mae kaka kawuono no landa duoko mar yiero ma Tanzania adwani wadhi ane achiel kachiel nyaka Tanzania mondo wang'e ne chal kaka nitiere gi thuolo ni. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na viongozi wateule, Mheshimiwa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Jacobs Mwambegele kukabidhi hati kwa Dr. Samia Suluhu Hassan mgombea urais kutoka Chama cha Mapinduzi na rais mteule, na kukabidhi hati kwa mgombea mwenza kutoka Chama cha Mapinduzi Dr. Balozi Nchimbi. Kinachoendelea sasa basi ni zoezi la upigaji picha ili kuweka kumbukumbu tukio hili ambalo limetokea katika viwanja vya ofisi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Wakati zoezi hilo likiendelea, tujikumbushe baadhi ya yaliyozungumzwa wakati zoezi hili likiendelea. Miongoni mwao ni kile kilichozungumzwa kwa niaba ya wagombea wengine wa urais kutoka vyama vingine ambacho kimewasilishwa na mgombea kutoka chama cha NRA Almasi Kisabi ambaye amesema Well, that is the latest from Dodoma, the capital of Tanzania, where Marakamano mano el chenro mar chiwo certificate mar loch ne Dr. Samia Suluhu Hassan mabede no yangi kaka jalo mabro bedo jatend piny Tanzania kuom thuolo machielo bang' tayo piny Tanzania chakre higa mar 2021 tok tho John Pombe Magufuli. Duol matayo yiero e piny Tanzania nolando Samia Hassan kaka jaloch gata malo 98% mano ombulu milion 31 miwacho ni noyudo e kind milion 32 miwacho ni nogo. Koro maeri en nyasi ma koro miye certificate manyiso ni en makoro dhi bedo kendo maeri timore kata kobedo ne riwruoge mopogore opogore kaachiel gi jogo mane timo observation kata observers manocho wangie yiero no to ng'ur mokalo nikech giwacho ni ler ne onge yiero no ka oganda mathoth bende ne oketho nyaka gige luto ombulu kata kapok no kwano ombulu ka kuom mano bende e weche poda kikore koni gi koni to gima lichni nonro mayudo ni e piny Tanzania ka duol matayo yiero osemi certificate to onge dhi e doho manyiso ni Samia Suluhu makoro dhi bedo jatend piny ma Tanzania. Mana kamano mane kaka weche ne chalo e piny Tanzania, Samia Suluhu Hassan makoro obedo jatend piny kendo mar piny libamba ma Tanzania to kano lande uneno kosemiye certificate achiel kachiel
makoro onge pingo. Ka wadhi nyime en ni sirikal ma pacho ka okumo uso mar cha poda mawuok e pinje maoko e pacho ka kaluwore ni ohand cha poda go duoko piny nweng'o mar jous chak e pacho ka. Jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe owacho ni okang' makamano geto mar reso sekta mar pith chiaye e thurka. Kuom mano osiemo jogo mawaro chak mar poda kowuok e pinje maoko kowacho ni gin ohala no sani en e tok chike thurka. Kagwe bende nokumo hono mar chak e kor gwenge kowacho ni tim makamano kodeo ler kod ngima oganda. Owacho bende magi e kinde manochiwo masinde mag baraf mikane chak kata kulas ne jopur ma Nakuru mondo gijiw yore mag pur mag kod ohandgi. Lopeji mathoth kama koth ne ochako goyo piny owacho korego moko mago mag piny owacho ma osebede okang' manyime. The per capita consumption of Kenya is about 102 liters, which is almost double any other African country. So Kenya consumes a lot of milk, and we hope that in future we'll also produce the largest amount of milk. The dairy sector is also now beginning to export, not just meat, not just generally the livestock sector. When I say dairy, I mean the livestock sector. We are exporting meat, we are exporting goats, we are now exporting milk powder, out of the country. And therefore, we want also to warn those illegal importers of milk powder into the country that we have noticed what they are doing and you'd like them to stop. Everything that is consumed by a human being must be vetted and verified. And that is why we also stopped the concept of hawking of milk, because we started getting problems. Mothers started complaining about children who are getting diarrhea. People started getting sick because we don't know. And therefore, the milk industry has got to be properly regulated. Erokamano kuom thuolo mari Nyakaramogi mane mabro kelo e giko mar weche manyien mag migago kagi e thuolo ni eri akawo thuolo mar somo ote moko ma bende useoronwa gi e thuolo ni eri. Aneno kanyo ka ok aneno kondiko nyinge koro nyalo bedo matek mokalo. Tom Ogoya Sure owacho ni waneno Ramogi TV ka wan kod nyamera Ruth Ayuo to gi Nick Ayuo. Nyakaramogi mane mokelo e giko mar weche manyien mag migago waiko ni mathoth wabro kelo ni otieno e weche manyien mag ang'ich welo kod weche manyien mag oimore. Nyinga Milton Ochieng, koromo saa 8 aduogo gi chenro mar paw tuke kama kawuono wan gi tim mar Kenya mar Deaflympics, jogo man gi ng'ol mar winjo ka wabro bedo nyaka gi jaloko margi mabiro konyogi e weche mag tuke. Oriti masani. Avoid the December rush. At View Travel, we've got the perfect early bird deal for you. Tujaze SGR. Twende Coastal this festive season. From the 23rd to the 28th of December,